Amanya sachiel. Yani dwaro ng'eya, yani dhako kaka nowuok. Ya leo, kawuon to dwaro ng'e ni ang'a. Nyako ni. Nyar Uregi dwaro ng'eya ni ang'a. To ne akene gige nego kanyo. Odhi ochago magi gik ma nonyiewo gi pesa ne. Ok nyalre. Magi nonyiewo gi pesa ne. An dhako puna kaka dwaro chuma. Anyalo bedo ni dhako wuok saa 12 sani pok oduogo. Saa 12 kaka nowuok en pok oduogo. Dhako wuok sani adonjo maber ndi. Adonjo an gi kech. Kawuono gige negi. Asachielo dwaro mana ng'eya kawuono. Ok atim. Asachiel. Ok odonjo dhodni. Kawuono kufa na kupona. Oweni an kawuono ok opona e oda ka. Onge kawuono ok ane kata gima chamo kawuono kong bina chiegni ok mitna kata. Ok aneno onge gima neno na kong ni kata matin. Yae kawuono landa ni onge. Kawuono ketha pesa na. Ok aneno na. Kawuono to onge ma wadhi manyi kata mana nyuka mora madh mane mina nyango bago. Mano nindo nyoro. Adhi amadhe. Ng'aw wang'i kamani kawuono? Onge, ane ma wang'ora, onge ng'ama nyalo wang'o. Koro iwacho nang'o? Dong' an koro kokomigo dala kani emodhiero wang'a. Pile mato nyamuolo koro osetimo ang'o? Kawuono dhi. Nyasachiel kawuono dhi. Odhi. Makoro igolo nyaka matek nade. To mako idwa nindelo yawa. Odhi, Nyasachiel odhi. Ma idwa ni an odhi. Maka woni idwa nindelo. Odhi. Gire mora manie dala ka odhigo. Gire mora manie ot ka. Ni noge gibingie odi ka. Anyisi ni gimora modhigo. We kelo kongi go buta wi matin. Jakongo ni. Kongo ti madho ma. Mai kongi deko lima. Anyisi ni Nyar Uregi kawuono macha neno wang'a ane nang'o? Karibu madam, karibu. Aneno wang'a ane nang'o? Iwalosa de na weche. Nyar Uregi. Ya kure sani. Donga yako maniora na dhia ket ni pesa M-Pesa. Na urisadi. Ne. Ine time iseto ne dhako time mar bed ka gi kongi mineni madho mang'eny go bed bathe kanyi bed mo. Dagi koja Nyar Uregi. Kalia ni butaka. Inyalo timo makwero. Ne lim mos wuoyi matin sama wuoyi. Ing'eni jakongo ni. Ano kinyakuoga jakuo omero ne. An mokwongo king'eyo jakongo. Adhi go imineno ni wuoyi matin adhi hinyi. Luyo idhi kamidhiye Luyo. Onge gibi ne Luyo idhi kamidhiye. Luyo idhi kamidhiye atieka los dala naga kaloso. Onge gibi nyalo timo. Sachiel mabunge. Luyo. Luyo. Ne Luyo. Dhiyo. Kiki chaki duoka dhiyo. Wuoyi matin dhiyo. Nyar Uregi dhi ane ka. Di. Ineno gik mating'o kagi. Gik mineno ating'o gi. An sani ajony. Eri ni kae single kok nyalre. Pile wuoyi apani waloso gik moko na Nyar Uregi kaka ineni chakeno. Wijno kibi bedo go koda. Wich mineno no kibi bedo go koda. Wacho ni lokri ane. Eri wacho ni kama ne lokri. Maga ang'o manene ong'eyi go. Ang'o manene ng'eyi go sori ane ka nyako matin. Jomoko be tiji tek. Tija matek no temidago koda ka. Tija matek no emidago koda ko. Kamineno wanyisi adwaro nyisi ma to gima dwana nyisi ng'e. Onge dichuo maber e gweng'ni moinga. Onge dichuo mong'e rito dhako mowewa. Onge dichuo mong'eyo site mag nyako mong'eya. Koro dhako irito gi dondruok okinyi kokinyi. Anyisi ne we duondori koda sama wuoyi nyalo miya pali e toksa. Inyalo miya pali e toksa. Lokri. Pok nang'iyo maber. Koro lokora didi ana. Lokri. Ng'i kono. Ng'i kono. Anyiego mineno timo ng'eyi from piny nyaka malo gi. Oyudi kure.
luwo shortcut e puodho. Shortcut mane ma nyiego yudie? Ero shortcut e puodho kuro. Shortcut mane ma nyiego yudie? Ei puodho. Yo ka kidhi adhiya ka kia jaduong' ondewo cha. Ilwa ka kacha ne shortcut yudie. An weche ni osejonya. Weche ni gi chuop gweng' ni osejonya. Weche ni gi chuop gweng' ni osejonya. Gweng' ni to koro donjo kanyo nang'o? Ipana nyiego go to nyisa nang'o? Koro chuo gi na nyiego. Nyiego en chuo. Mama. Nyako matin. An aonge kodi weche mang'eny. Wach matin no ineno ni oromo ketho dak mosebedo kwaloso higa par. Ne. Omejo tang'o motimore. Wanyisi jaduoyi matin. Chung' bathe ka lerni. Lerno wadwa. Ineno nyakoni. Nyakoni sani nyakwa bedo ka. Mokwongo weche ne ng'eny. Raticha otama. To omejo mane odicha e odi ka pile okinyi odhiambo tino. Site makalo kane odni. Ko dhi mane center kiore be mana kiore kobiro to. Ineno site makalo kane odni. Ane mang'eyo. Site go kata gima timore ane liari ka a. Wanyisi. Ni onge wuoka go kinyi. Wanyisi wuoyi matin. Adwaro nyisi. We alerni. Lerna. Dhako ni enowuok. Naoro dhako sa 10 11. Okwano mana tae moduogo na sa 10. Don sa modichieng' ng'eni en ng'ama nya. Kata in sa 11 M-Pesa makanye moseyaw sa 11. To sa 11 kane yudo ka M-Pesa onge mano oseyaw. M-Pesa olor. Aduogo ot kama ywecho sama ni ora sa 11 no odni no se. Ato nan kanye sechiko. Anabira yudo kionge. Pesa ni dhi gole koso ni dhi kete. Nadhi deposit pesa no dwaro ne nyamini. Anyisi ane mang'e sida manyako ni kale. Sani imbe dhogi mang'eny ilwero dhako kiweyo ta dhogi kwene ka dhako no biro ka dende ne ler chwe maber. Aduogo adhi yudo ka M-Pesa poko ya waduogo kabire ot ayudo ko onge. Aba paro ni samoro riere samoro dhi kata puodho. An adonjo timo tije na. An chunya no seng'ado ni anya jowegi. Chunya no seng'ado. Ok adog chien. Weri wa chuny ming'ado to onge. Igolo ne nyaka omejo matres oko nyaka ne we matin. Kani biro imbe ni biro nugo deal kode nyako nie. Ni mondi bi chanda. Itang'o mokeli dak na sani. Beduni kata dala ka obi owinjo konya winjo wach. Mokeli dak na. Ok ni abiro loso wach ne. Mama, nyako ni bikaw gigi ne. Koka mano kaw kata gige ne go udhi, kaw gigo. Wato kendi loko kaw du los dak go. Kaw gige ni. Ne. Kaw. Magi gik manu timo ka onge ka mondo mi urywak na kaw ne luru yo. Ok adwa. Aol gi weche dak. An sani ok adwa dak. Omejo kako no pile ni wadwaro. Ne, dhi uru, dhiyo. Dhiyo, dhi tem, dhiyo uru. Imba yude nyako no kanyo, dhiyo. Ok unyal keto ni sate anyiego, dhako wuok ni aoro ta nyiego, dhako wuok ni aoro ta nyiego. Ne, obera ng'ama wuoyi wadwa. Dhako kriemb ka kidedi riembo, ma iriembo gweth. Adwa dhi acham. Gweth marang'o? Gweth ya kuom Nyasaye. Ok inyal nyisa ni kariembo dhako to gweth. Koro ma to gweth marang'o? Luyo idhiyo gi kwe. Ya Nyasachiel mabong'e ma Nyasachiel yawo.